Wenyiswe na chopo kama chopo ni nikech luoro jotelo madongo. Waseringe ndarandi kako ganda. To waringo pile ni wadwaro ratiro. Ni wadwaro ratichwa. Actually ok ratichwa, ni wadwaro ratich jo Kenya. Ne ok ochwewa mar manyo ne jo Kenya ratichgi. Apana. Ng'at machung' kami kane giri nyaka bed ng'ami trust. Nyiso ni nitie kako trust badi. Nitie kaka noero kako nagi. Kae to kawuono jomoko kasowa. Ni wan wadhiyo, ni wamanyo kia human rights, kia watima ng'o. Dhier. Onge ng'ama dhier mitne. Onge ng'ama mor kodenyo. Donge. Jopiny korka korgi ojiwo jotelo mondo ti kod thuolo masani mar kworo dongruok ni oganda kapok thuolo mar yiero chopo. Kama noketie ni nitie gima miluongo ni kaw to gi kwalo. Wadwa ni kaw mondo denda ni opogre. Gini kaw miyo ok rach. Kizunga mang'any onego ni ndiko ni gino notimore kama to lal to joka odhi omewo. Mano gima rasaurino. Ng'ama koro chako duogo moneno ni sikul nyaka koro mi jowa gi mondo nyithindgi osom. Maka chieng' moro wa Nairobi ka to wagi teko waka en gi nguvu nikech apuoyo koti chamo nyathine. E romono bende ochiwo thuolo ne joket liet moko ni sirikal lokore kendo gisani nyaka yutie kapok awayo jogore gi lak. Misigo noro mating'o. Yiena ura lor misigo endele baba ka. Babe akaw misigo akele kume. Baba, misigo ni te. Wan gi jowa kata kibira kanyo wan contractors maber ma professionals. Okimanyo olos ne team moro mar contractors go to wach no mera wamiu mountain. Kinjo go chak bi kwai kendo. Ne wan gi pek mar school fees e yot. To wapo kamba dio parowa mayoro e grassroots level mine mane kijiji. Nikech joma mine gin joma beyo. Kitimone maber to wiyo ok wil. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa weregi mago mag sisa nyakwaro mga jong'ongi mago mag somo kama serikal omedo siemo jotend skunde ma pod otamo jopuonjre ma jograde 10 mar donjo e skul. Jalup jatend Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba onyiso jotend skunde ni nyaka lure gi chik manyocha jatend piny ogolo kadwaro ni kik tam japuonjre moro amora dhi e skul nikech onge mar pesa kata uniform. Telogo noloso kinde limbe e gwenge ma Kisii kod Kericho. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nyocha osegolo chik ne skunde mondo yiene jopuonjre duto mag grade mar 10 odonje skul kata kaponi gionge pesa kata uniform, yangore ni skunde moko pok okayo lakgi ni kendo tamo jopuonjre. Tinende jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba ma oloso e kaunti ma Kisii kod Kericho omedo sundo jotend skunde ni nyaka luw chik manyocha osemigi. Wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo mengine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. Jotelogo wacho ni apedha dhi medo timore mar neno ni jopuonjre duto odonjo e school. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week to kamilisha hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report ndio tuongee hiyo mambo ingine. Wach mar skunde uso uniform ne jopuonjre bende omed kwedo. Mwalimu hawezi kusema kama hapo na watoto 1000 watatu 4 hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule hawezi endelea. Hiyo ni upuzi. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kesho ni Monday, watoto wafanye namna gani? Waende shule. Haiwezi kuwa ati uniform ndio inafukuza watoto.
Haiwezi kuwa ati ni chakula ndio inafukuza watoto. Skunde buora osebedo ka buono ni chik mar dwaro ni girwak jopuonjre duto e skul, ka moko wacho ni gionge kod nyalo mar kawo ting' jopuonjre go kapo ni onge omenda mar tayo chenro mag-gi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Dakika en 15 nyakorom gajwang' bang' sa 3 mar otieno. Chenro en oimore. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Geoffrey Uma Ochieng' wacho ni osedonjo kaka pile Ramogi TV lera ahinya jo ODM obede mos broad based ang'o matimo gi yawa. Wacho ni broad based no odwa sani wadwa ni wayieng mos na Kufuru Nakuru. Kevin Okwiri wacho ni giduto gintie kod gi chenro ni mar oimore. Opiajach wacho ni entie Nyamasara Kisumu kaeto wacho kanyo en kanyo go seko ker gimoro ahinya gi Ramogi TV kaeto wacho ni gigone jo Kisumu erokamano kuom chung' motegno gi sirikal. Kendo bende ogone sirikal erokamano kuom chung' gi jonyuol e wachno mar school fees kaachiel kod wachno mag school uniform mabende osebedo ka chando chuny oganda nyakorom gajwang'. Piano kanyo ote ma Celine Dion wacho ni entie kuyo kochia. Openjo nang'o matimore Kenya manyaka nyithindo matindo ihinyo nono. Mano kanya pane kutendre kod lisasi kata iro malongo wang' mano ogo e kanisa. Josephine Jonyo wacho ni entie bonde en bende tiende kodwa e chenro. Eno bende ote mara witi Jarodi wacho no mora ahinya gi weche manyien mag oimore gin kanyo gi Morris Ochanda kod Eric Nguka gi mora ahinya gi Ramogi TV. Biano kanyo Festus Okoth Osiba wacho ni entiere kodwa e chenro ka entiere county no ma Homa Bay. Aneno kanyo chenro mar oimore ka antie Mombasa kaeto wacho ni Rigathi Gachagua oparie 2023 sach ng'anyo wacho ni malipo ni hapa duniani. Mano Frank Machone kantie Mombasa. Bayano Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni gimin gi Chris Oniala kaeto wacho ni oten kanisa Nyasaye onego miluor moromore kod jo siasa olema to giwe weche mag siasa e kanisa. Mirimbe Nyasaye ger moloyo sibuor modenyo. Mano temare. Bayano kanyo ote mar Mwalimu Jal gi Mwalimu Banari ka gintiere county ma Migori wacho no mora ahinya gi Ramogi TV gi chenro ni mar oimore. Evangelist Dan wacho kanyo ni entie kodwa e chenro kaeto wacho ni omor gi Ramogi TV wacho ni walemuru matek kendo nikech piny Kenya dwaro lamo jo siasa wacho ni ohero koko but Nyasaye nitie kodwa jo Kenya mantie Nyasaye ni kodwa jo Kenya. Mana Evangelist Dan Wuodo Moya owuok Mombasa gi min gi Honorable Dr. Mama Aida Odinga wacho ni okawo mos mae kendo ochwalo ne puoch gi pak kuom leo mano oyudo mar bedo jakanya mongiore mar UNEP. Biano kanyo ote nyakorom gajwang' mano mar Kennedy wacho ni entiere kodwa kaka pile gin goracha mar Giayuno Mondi Brand Caesar ntie gi Dhurai 44 Medo Chieng' wacho ni entie kodwa kaka mano kogo wang'e to no kaka sesa matimore ahinya to gin mag 2032. Mako Jwang David Omondi wacho ni Ramogi TV chopo ne Nyabondo wacho ni jogi oluro Gachagua gin gisiko mana ka gilawe mondo mi owe wechego mag siasa. Okok Jarodi to wacho kanyo ni en Kisumu Manyata kanisni owe yie ne jo siasa tero siasa e kanisa. Nyasaye ok nyal rew gi siasa. Bende aneno kanyo ote mar Vitalis Ochieng' Wuod Game Karariu ento wacho kanyo ni holit kama gik manya timore kanisa gi sani to sirikal nitie mano nyiso ni kata kanisni be onge arita makare. Kalunje nyalo timore ute lamo to kinde siasa pok ochopo. Penjo mare en ni to kara koro dhi chalo nade kowuok kochopo 2027. Mar ariyo wacho ni sirikal koro thuo jonyuol gi jopuonjre. Wacho ni ng'ano ma koro wacho adier ei jogi. Wacho ni nyithindo othung' gi jopuonj to chenro malong'o ma bende sirikal oketo to poko ne. Wacho ni warita mondo ane kaka biro chalo. Ma en oimore kik idhi mabor. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber.
miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose, tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an alori nyaka Black, tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi mbele gi weche manyien. Jopuonjre 80 mawuok e anyuola mar Kaunje Kudhoch location e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul oyudo fungruok bang' yudo omenda mar somo kowuok e anyuola no. Anyuola no nochako chenro mar siro som nyithindo mawuok e alworano higa mar 2019 kendo higa ka higa gichiwo school fees ne jopuonjre ma somo e skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko kokalo kuom harambe magigoyo kane gilose gweng' ma Kotuoyo e kinde mane gichiwo omenda ne jopuonjre 80 magisiro higani. Tend riwruogno okoni higani ne giketo tenge omenda maromo 800 mar siro somb nyithindgi, ka japuonjre noyudo omenda maromo 10,000. Koro ne waluongore kaka jokaonje ni to dwa tim nang'o mondo nyithindwa gi odhi sikul. Ne wabedo piny, koro ne wayiero departments mopogore opogore. Ne wayiero department mar education mondo no identify nyithindo mane fiso chando. Ne wachako gi goyo arambe matin 2019. Ne wagoyo arambe mane watero go nyithindo sikul. Koro akanyo wasebedo kwadhi nyime nyaka sani. Kawuono wate nyithindo 80 e secondary school. Wadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000. Mwadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000 ni kwa medo gi mag CDF makaivo bara ni nyathi de school watieko. Omiyo jolowa kata wan mon liete nyithindwa dhi skul gisesomo gin gi barupe. Omiyo ne wagombo ni riwruokwa ni omed dhi nyime. Kade onge riwruok machalo kama, ok ang'eyo ni an kaka Chiliel dikoro an kanye gi nyithinda. E kinde ni mathoth jonyuol nitiere kod pek e chulo school fees ne nyithindgi. Jopuonjre maromo 372 masomo e skunde kod kuonde tiegruok mamoko to wuok e kar chung'od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay oyudo sir mar school fees moromo $1.2 ma koro dhi konyogi e sombgi. Omenda ma kamano nochiw ne jopuonjrego gi Dr. Ramadhan Abdul e bwo riwruok mong'ere kaka Dr. Abdul Ramadhan Foundation manochako mar jolo somb jopuonjre mawuok e familia mayuto gene piny. Chenro no bende ne geto jopuonjre awards dute kar chung'od bura ma Karachuonyo madonje grade mar 10 to jonyuolgi ne pok ochulo kar yudo thuolo mar chulo negi fees e skunde manoluongie. Ung'eyo kaka pile ni Karachuonyo kaendi kata Kenya mangima
gweng'o marwa opogore kon gi koni. To gima ng'eyo Nyasaye bende miyo ji risiki mopogore opogore kon gi koni. Ka Nyasaye omiyi risiki matin, Nyasaye nyisi ni kaber to ipog ne nyawadu ma ok oyudo, nyawadu mochano. Mae mane omiyo akwayo jokrachwonyo ma nigi dwaro mar school fees ni mondo gin bende gikel lek margi, gikel kwayo margi, gikel gombo margi e ofisa ka. Jopuonjre motiyo mwadhigo skul kawuono wachiwo ne pesa maromo $1,238,000. Watimo gini free, fair and squarely ma wa make sure ni all corners of Karachuonyo watimo gimiluongo ni balancing. Watero nyithindo mondo nyithindo dhi som ma ka diponi dwaro kamoro mar dhi skul moro machielo to ka chieng' yudo pesa to dhiye to as at now ka in gi pesa mathin kata kionge go dhiye local school mondo mi ikonyri. Koro gi thuolo ni pok nachulo kata fee molong kata balance ne pod nitie tabedo jamora ahinya mayudo no odhi ting'a malo kaka Nyasaye oyie mondo kaka Abdul nyinge be ting'a malo ang'eni ruoth biro ting'o wa malo kode. Obila omako achich ma itudo gi kelo tho mar nyathi achiel gi hinyruok mar ji mamoko ariyo kar dak ma Mukuru e udi ma nyocha sirikal ogero mar affordable housing. Ronald ma jahigni 27 ochich ni nyocha otia mach e odno kendo wang'o jofamilia mare ka pok oringo molal. Nyo maketino ma piny orugodo kawuono e gweng' ma Isinya kama nyo pondoe. Bang' meko mare Ronald nyiso obila ni nyocha okawo okang' ma kamano bang' minode buogo mar weye wera ne odhier. Minodeno sani itimone thieth e hospital ma Kenyatta. Baada ya mkutano huyo jamaa alionekana akingojea mama malize mkutano. Mama akamwambia siwezi ingia kwa pikipiki, wacha mimi nipande gari niende kwa nyumba. Huyo jamaa akapaki pikipiki yake alimfuata mpaka kwa stage. Kata alimfuata mpaka kwa stage akaingia kwa gari. Lakini kwa gari baada akaanza kumfuruta. Wala makanga wakamwambia mbona unarasimisha mwanamke? Si unamuongeleza polepole. Wakamsukuma akatoka alafu wakafunga mlango. Kuna mtoto mmoja alikufa wa miaka 8 msichana. Mama pia alijeruhiwa vibaya. Bado angali hospitalini. Tutarecord statement yake baadaye. Pia watoto wake 2 walijeruhiwa. Mwanaume mmoja aliamua kushambulia familia nzima kwa kuwatupia petrol bomb. Mwenye ako sahi alimbaya ni sistangu but waliniambia atakuwa sawa. Kitu tu nilikuwa naomba serikali kuje tuone pahali pa kukaa juu tunakaa nje bado na hatuna pa kukaa, tuna kitu ya kukula, tunahangaika. Kambi mar Ketraco koro siemo jogo mapok omuko utegi e line mar stima ma igero gi kambi Ketraco kowuok Sondu kendo kalo Ongeng' e Ndhiwa. Idwaro ne gitim kamano kaluwore gi chik ma ande osegol ni mar chudo margi ne osegol. Hali abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Kambi mar Ketraco ne ochako chenro mar kes stima ka gigole dag stima ma Sondu Miriu kaluwo substation ma Ongeng' ka chudo bura ma Ndhiwa kendo chwe nyaka Wendo e kaunti ma Migori. Gidwaro matiko lal mar stima ma kinde ka kinde e gwenge ma opogore e kauntis ma Kaluo kendo neno ni ochumi mar gwenge kodongore. Miere mathoth ma line ne okala ne odar kendo Ketraco ne ochiwo chudo ne joma ne line okale miregi kendo kata dok ni chenro mar gero line mar stima no ne osetieki to pok ochako tich. Ka komisona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni nitie joma pod odagi dar e kuonde ma line okale kane ogolo chik mondo joma kamago dar oko kapok ochopo juma manyien nikech ne osechulgi. Along this line we have realized there's some encroachment which we have classified into 3. We have the high priority areas where we have structures right directly under the line, and we have discovered we have around 7 structures which are standing along this line, and this one is high risky because if we energize today there will be some serious repercussions on those people residing in those structures. These are people who are compensated long time ago, but they have chosen to stand along the way. Kuni tich ang'wen mar juma manyien kambi mar Ketraco dhi yawo line no mondo koro chak tich kendo ginyalo yie mondo chak tich ka nitie joma pod nigi kod utegi e kuonde ma line no luwo kane onyiso joma kamago mondo chak dar chon ma kik girita pedha ma gidhi timo negi juma manyien. Because as it is, we have given out a date that by Thursday next week, 29th of January, we are going to energize that line. So between now and Thursday, or between now and Wednesday, 28th, we want those structures removed as we have communicated to them.
And we noticed that as we were visiting them yesterday, there are some who chose to be spectators. Communication was made to them early enough, even before they had put any structures. This is the time we need to resolve this. And this is what the president has committed himself, that the issue of blackouts will be no more. And the only way to support His Excellency the President is for us to support this initiative. Medusa Justin Mona mauke kambi market rako wacho ni jogo mapod utegi nitie kuonde ma line oluwo osidigo wach keyo stima chenro no kane okuni sani koro ginyal rito kendo kochopo tich ang'wen ma juma manyien to nyaka koro gichak chenro no mar tieko lal mar stima e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare ka okuni chudo ne gisetieko ma ok ginyal yie mondo jomoko pod okwam kuonde ma line oluwo. However, we are here to announce that we are having a situation where we have structures under the line, and that has delayed the energization of the project that is very, very important for the region. We have had a lot of power blackouts and load shedding because of this lack of transmission network, and we are here to solve this, and we are glad that we are getting to the tail end of this process. We are now requesting or informing the people that have put structures under the line that as per our notices, they are required to move because the line will be energized. It's scheduled to be energized next week. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Piny owacho dwaro maromo bilion 1.2 e thuolo mar higni 5 mar tiyo godo e kedo kod kansa mar dhod nyodo cervical cancer. Omenda ni owinjo yudi riwruok mar sirikal mamalo kod ma counties kochopo 2030. Piny owacho geto chiwo thieth ne 9% mar mine duto ma yud kod kansa ne, kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ne 9% mar nyithindo manyiri kaka Youth Omondi lero, kaluwore kod ripod higa mar 2022 ma oheo nus mar mine ma oseyud kod kansa osewito ngimagi. E ang'ich welo kar dak Malanat County ma Samburu, jomamine rwako welo ma odonjo kod mbaka kinde oyo machi ang'ich welo e kind oganda ma Samburu, kinde mathoth biro kod loso weche mamulo oganda kaka wuono en oyo mach makelo puonj mar kansa mar dhod nyodo e kind jomamine. Mwezi huu ni mwezi wa kucommemorate cervical cancer awareness. So ndio tumekuja hapa pamoja na team ya Women Rising. Activity hii ni very important kwa watu wetu, especially in Northern Kenya, kwa sababu cervical cancer is really on the rise and it's becoming very deadly in Northern Kenya, and so ningependa himiza watu wetu tukubali HPV vaccinations. Kansa ni mar dhod nyodo kaluwore kod report mar piny owacho mane ogol ma ogik e higa mar 2022. E higa no kende mine 6,000 ne oyude e Kenya mangima, ka 3,600 ne ochweyo wito ngimagi. Rageng' maduong' ma Kenya lando sani ne geng'o tuo ni en chanjo ne nyithindo manyiri mano HPV e gwenge kaka Samburu. Ripod ni yango ni mana 5% mar jodak ema ni kod ng'eyo mar chanjo ni kod tuo mar kansa mar nyodo. Tarik 15 dwe ni jatend migawo mar thieth Aden Duale ne otelo e yango chenro mar piny owacho mar kedo kod kansa mar dhod nyodo e thuolo mar higni 5 mabiro. Chenro ni dwaro maromo bilion 1.2 mar kedo kod kansa ni, kaachiel kod bilion 1.4 mamoko mar gero kar timo pimi e kar thieth ma MTRH kaachiel gi Mombasa Regional Cancer Center. And in November of 2025, Kenya made a very strategic transition from a 2-dose to a single-dose HPV vaccination schedule. This is evidence-based shift. It allows us to reach more girls, reduce missed opportunities, and accelerate our progress. And I wish to state it clearly that the HPV vaccine is offered free of charge to all 10 to 14 years old girls at our public health facility nationwide. Kochopo higa mar 2030, piny owacho geto chiwo thieth ne 9% mar mine duto ma oyud kod kansa ni, kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ne 9% mar nyithindo manyiri. Judith Omondi, Ramogi TV. Wakayo machielo Nyakorom Gajwang' e chendoni mar
oimore. George Kasure wacho ni entie matangwe wuon gi kod min gi mentie matangwe kanyo. Wacho ni jopuonj, jonyuol kod nyithindo ma Reading Land Academy Bondo kamora mora magintiere okaw mos magi odhiambo kawuono. Notice Tinga Oganyo wacho ni entie rapoi kanyamkago mokete weche gi manyien. Neno kanyo ote mar Wuod Mary wacho ni siasa karose mana tedore manade. Wacho ni entie Nyang'ila Pacho wene weche gi achiel kachiel Nyakorom Kajwang'. Neno kanyo ote mar jadolo mano kanyo Dr. Reverend Hamri Kayando entiere kamoro ni Canton, Ohio, piny mar America, USA. Wacho ni entiere kodwa e chenro luwo weche gi achiel kachiel kokadho e mbui mar apar na nyisi ni pononi ok inyalo yudo TV mari Nyakorom Kajwang' kata wang' jowi mari. Nyalo neno weche gi e yor mbui mano e yo mabende jadolo Hamri Kayando wacho ni neno weche gi e yo makare ka entiere bloka. Wacho ni wach mar kelo tule kanisa ok ber kata matin. Wacho ni josiasa kod jomotudre kod weche ma timore kanisa go owegi chuth kendo wacho ni ok en gima kare. Kamana nya jadolo kaw mos mago ka intiere piny mar Amerika. Nyasaye mondo riti kod telni. Beno kanyo ote mano mo orgi Menga Nyakwar Mbowo wacho ni en bendo keto mana ite weche mag siasa mag idore mokalo. Mondi Brand Caesar neni kacha kendo kaeto eno bende ote kanyo mano mo orgi Collins Samist wacho ni entie dol Kodera Oyugi semo ene weche gi achiel kachiel. Kaeto eno bende Kevin Ouma Kembo wacho ni sani koro eka dhi bedo malich weche mag siasa medo tenore pacho kae. Neville Odhiambo nitie Sidini Center Mathai Village wacho ni kanyo ema en bende weche gi achiel kachiel. Reverend Canon David Owala Kola mar Seme Kombewa wacho ni entiere kodwa cheno kaka mano kanyo gi lite wi tho mar minore Dr. Jessica Kola manyocha Nyasaye mochieng' Jumapil mosanya jadolo kuom mano moyudo mosura ahinya ka ikoro mar iko mar daktari. Nyasaye mondo miyo ho kendero kamano kuom ketera mogi TV kata obedo ni piny tek kamanyo kodu. Nyasaye mondo Mwalimu Quinta Budi mano nyako nyango wacho ni en bende weche gichopo ne makare. Gima diere en ka kioro nyithinde skunde to gima kaka gedhe konyore go bedo matek mabe Januari mane magimo wuoro. Tiero Ben wacho ni entie Waringa kaeto wacho ni weche gi oneno Saudi Arabia en bende neno weche gi achiel kachiel e mbui wacho ni kaka siasa mar Kenya chalo mamako dhoggi kaka weche dhi bedo ka sani mosechwakore kama. Kevin Ouma Kembo wacho ni chiwo kony machalo kamano e gik ma jotendwa owinjo bed ni timo instead of focusing on konyo jopiny. Jotendwa odich mana gi gigo madhi konyo dwaro magi giwegi. Ochopo sama koro jopiny nyaka yaw wang'gi kendo ginen matuta ahinya kotenre kod yiero ni mabiro. Job Jagongo wacho ni news chopo ne yo makare en giminode Jacqueline Ochieng. Siasa tek ndi dwaro chuny ng'ama ok dwa support Oburu Oginga ochaka chambe kendo yiero sani chiegni ochak chon nikech yiero chiegni chopo los dun bura mare. Ogomos ne anyuola mar Jokayona wacho ni ne owito Mbuya Nyawara mos ahinya. Aneno bende ote kanyo mar Mwalimu Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa live. Kombina na Arthur Otieno to wacho no sedonjo kaen Sundu. Engineer Tobias Juma gintiere go kacha kaeto beano Lilian Oguda. Lilian wacho no entiere kodwa e Ramogi TV kaeto wacho kayo ni weche go mag tich e maonge ne ojenda achiel kuom gi anomen mare wacho ni kaber to mondo mi chiwe thuolo mag tich ne rawere piny okosebedo mayot ahinya. Erokamano ahinya gino marwa ni bro yudo kumoro. Jopo Dipo wacho ni entiere kodwa kaeto Erika Woche entiere kodwa ka entiere Nairobi Kayole wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare. Weche mag siasa wacho no chako chokore Nyakorom Kajwang' mana kaka wanyisi kendo watango ni osemana chako bedo mochwakore kaka mano kui kende maino imore oduo kod mago mag tuke kekidhi mabor. Donje piny manigi nyadhi kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel.
to teka unusie gi wachno. To ano ka bibet kai kinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Kaka ini nyalo timbre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osie. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koronge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design o change. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chick by. Timbadhula Matters Kaolo, Timbadhula mar KCB gonde ariyo kuom achiel e tugo mar lig ma pachoka e tugo mano otugi e paw tuke ma Kasarani. Gonde adek go ne oloye half mar ariyo. Tusker en namba 7 ka iluwe gi KCB e chung mar mesa mar lig. E tuke mag tennis, jatugo Carlos Alcaraz odonje kiny mar quarterfinals bang' loyo jatugo Tommy Paul Saturday kuom 0